it oganda. Erokamano Nyakleo. Ikruok mar ok osebedo maber nikech nyineno kata tournament manyo oluwa team tournament manyo oluongwa nyo chokwa waduogo to kanya wuoyo gi bwana manotelo ne head of delegation iluongo no Bango Bala no nyisa ni gichopo kucha ogiyudo ka oketgi hotel ma standard ni piny kendo gik moko nyok ne ni kare koro chuno ikalure gi ndege mane gidhi godo ndege no ne ubeni duogo 28th koro chuno ni giduogi gi bus ma is very unfortunate. Kleo mana kaka iwinjo ka Woodcast kungo osewacho kech Woodcast ngato nyaka nyo donje nini owacho ni dich lakini osedon ene power sani koro nene ok yot koro kwa nene kaka wanene kawuono ni to wagone manya sero kamano to wang'eyo ni much power wan go nyaka okang' wan nono En team fresh. Bioko no team fresh anga timre weche ng'enye koro ing'ena adier mana kaka iwinjo ka Woodcast kungo wacho ni nonego beni wabede kata gi friendlies moko to friendly ok obedo ing'eni friendly makelo rango shape mar players so shape mag players gi fitness mag players makelo system ma coach nyalo keto tiyudo ka nyaka sani ok inyal ng'eyo ni coach go wago to na gin achiel friendly achiel to friendly no bende nyolowa ma bango yo friendly no nitie ripode moko mantie wuok ni ikelo ne coach players moko beyo ma ok ohero but konyo wuoyo go Bango Bala gimanyo nyisa ni kalure gi Emmanuel Osoro maja kijana maja Talanta cha ma striker cha no sedhi oko se sign oko to ing'eni ma tournament chan ni en mana local joma tugo ka kende then Suma be otimo the same koro nye coach nigi shida nikech nani be iluongo no Ogambo osebedo gi nene gi injury koro fitness mare nok ber kore manyo nini head coach okwayo players moko strikers moko anyayude kata beach mar mondo chako chagwa temairo chagwa ochagwa Odongo from Savannah to Odongo Felix from Posta koro but anyway Cleo wadhi nikech ineno tournament ni after like 38 years bang 38 years nitiere joma ng'eny mane ok oneno fourth All African Games hata nene Kasaranika but nitiere ng'ama ok onene mama tournament maduong' kabisa igani iga mo wantiere ni wadwa neno gima mapek kabisa to ne wadhi bedo gi gine ariyo fitness ariyo ne wadhi go Sekafa manyo dhi miyo wadonje level moro mondo waikore ka CHAN biro then wagoyo CHAN ni kwa ikore ni AFCON tino kama koro wadhi ni manyiso ni wan kore ka chal gima wane nini iluongo ni PP okore ka sani pod wane PP1 to pok wadhi kata na junior secondary ineno debe ni Sekafa chade wagoyo kata na tournament kata games mukadek to ne coach dhi rango shape mag players fitness mag players is very unfortunate ana paro gi pacha ne ber kanyo Kenya nyoka nyodhi cha no gone giwuogi kata beni prepare nok ber ne gitemo mondo gitem players nikoro sani ere kama koro gidwa teme players ineno kora paro ni ikruok tok ber ahinya but let's hope for the best Karaganya maanga duoge hoping for the best dibero dak manegeno